Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC omako mwandu maromo milion 216 mag Peter Maina Njehia ma en maneja e kambi mochung'ne keyo teko stima KETRACO. Makaluwore kod chik ma ogol kod jang'ad buche Justice Esther Maina ma oyango ni komishon mar duol otim nonro matudo Njehia gi mwandu manegone kore lach maler mare okong'ere. Komishona duol no oyango ni negitimo nonro mar arieya ewi mwandu mag maneja no mayango ni e kind dwe mar achiel higa mar 2010 nyaka dwe mar adek higa mar 2021 Njehia ne oyudo mwandu maromo milion 300 ka ipimo gi osache ma en Sing40,000. Gino makelo penjo mar omenda makwanne oloyo milion 237 kuma owuoke. Mwandu ma omakego oting'o udi kaka Great Wall Apartments manengone romo milion 6.6, lo e kaunti ma Nakuru manengone en milion 6.4, Nakuru Miti Mingi manengone en milion 6, Nakuru Piave ma nikod nengo maromo milion 5.8 e kind mwandu mamoko malergi okong'ere makare. Buch Njehia nonro mag mwandu, kwan mwandu duto gin milion 278. Osara mare en milion 40, mwandu maonge ler gin milion 237.8. Buch Njehia mwandu mag Great Wall Apartments gin milion 6.6.